Ano kukitira Mugi TV ka buch jopiny chakore sani wendo modhial ni kod studio ka Mheshimiwa Kennedy Obuya men jakom mar UDA Homa Bay to gi Swale Omondi men ja siasa. Swale wachaka ni kodi siasa ni ochomo kanye kama kaluo kane kinene. Erokamano Trevor. Mokwongo yie mos nyikwara Monga Jwang' no imore and happy new year. Nyaka nende higa ni chakre pok adonjo Ramogi. Omiyo kawuono achopo Ramogi chak mar higa aduoko ne Nyasaye erokamano kuom mano. Siasa ma kaluo aneno ka nie trajectory maber. Nikech oganda moro wacho ni sirikal nyadiriyo. To oganda moro bende wacho ni sirikal nyadichiel. Omiyo demokrasia wanene piny luo kadongo. Kuom mano dawach ni siasa orieko maber nikech ing'eni sama demokrasia nyai oganda nyiso ni oganda dongo kimawazo kiparo. Oganda chiwo thuolo mar yawo paro mar chopo kuonde mamoko manodin ne joma chon. Amor kaneno kata kaka wuono piny luo golo presidential candidate manyien. Mupogore gi mwana wang'eyo pile. Ading'eno nyola ka ng'eni president ma joluo gore en achiel. Patiro ka wuono jaluo nigi presidential candidate manyien Elido Walo ni kanyo. Omiyo trajectory mar piny luo e siasa adeno ka oriyo ng'alo maber ahinya. Okay. Kamano. Alright. Kenny nene nango. Erokamano ahinya